Chenro mar puonjo rowere ahinya to manyiri ewi weche adek mag ngima oganda ochak ayanga e boma ma Malindi e kaunti ma Kilifi, ka chenro ma kamano chano puonjo nyiri kuonde mag yudo thieth. Moko kuom puonjgo gin yore mag ritruok ne kute mag ayaki kod yore mag geng'o iye mohiu. Chenro motelne kod kaunti ma Kilifi komakore kod riwruok mar tiko imedo jiw kaluwore gi kwan manok mar ojende mayudo puonj e weche mag thieth. Kaluwore kod Kenneth Miriti ma bende en achiel kuom jokanyo e ngima mar nyodo e kaunti ma Kilifi, chenro no medo jiwo chenro moyangi kaka Tech 2 mageto nyithindo manyiri ewi puonj mag kute mag ayaki kod iye mohiu. Hii kampeni inahusisha yale mambo ambayo tulianza miaka michache iliyopita, wakati tulisema kwamba nchi lazima iangalie mambo matatu ambayo ni triple threats. Moja ni teenage pregnancies, ingine ni SGBV na ingine ni mambo na maambukizi mapya ya virusi vya ugonjwa wa ukimwi kwa vijana. Today we are launching a Tech 2 program. A Tech 2 program looks at giving girls information on various services that are available at the facility. So we are looking at giving them information on HIV prevention and also teenage pregnancy prevention. So we are encouraging them that when they get to a facility, they take more than 2 services, and that is the meaning of Tech 2 campaign. We are here to support TICO in the campaign. As you know that adolescent girls and young women in Kilifi face a lot of barriers. So this campaign will be able to help them with providing them with services and information. And we'll be here to support with this initiative as a community. And we look forward to support TICO with it. Miche